Kwa kanyo ni maloyo familia gana par mawuok e county ma Marsabit nyalo biro dong kech kod kech maleyo tok riwruoge machiwo kony chungo chenro mar chwalo chiemo ne jodak makono. Kaka Wycliffe oleronwa jodago koro golo ywak ne piny owacho mondo migi kony sana sani makoro ji dhi e kinde mar nyasi mag sikuku. Kata ubedo ni jo Kenya ikore ne ingo nyasi mag sikuku makoro okayo, jodak e gwenge ma opogore e kaunti ma Marsabit to ywago kech maliyo ma giwacho ni ochomo gi ng'ong'o e kinde nyasigo. Giango ni ma biro kaluwore gi luoro ni kony mag chiemo ma gisebedo ka giyudo kuom riwruoge kony inyalo bi chungi e kinde manok mabiro nyime. E gino ma iwacho ni riwruoge machiwo konygo ywago nok mar omenda mar tayo chenrogi. Jaduong' Elehe Gabana ma otelo ne gweng' makargi wacho ni genogi kaka jodak ojok duono ka jochiw kony osechako dar e gwengego kendo chungo kony margi ma gisebedo ka gichiwo ne jodak makono. Tumesikia hii chakula ni mesi mbili. Kweli hii ni mesi ya misho. Tunajua. Tafadhali hii mesi kumalizika tutakuwa na gani? Ywak makamano bende ochwel gi ruoth mar Bubisa location Joseph Jirma mawacho ni familia mathoth biro dong' e kech ka bende okwayo piny owacho kod jochiw kony mamoko mondo otwe mana chunygi mar medo chiwo kony ne jodak mangaji kod oro pod onuro. Since we do not know when this drought will end, we will wish the well-wishers to continue assisting us. The population ya area ni around 7,223 households. Na in fact naweza sema karibu wote wanahitaji msaada hii ya chakula kwa sababu mvua imeweza kukosa katika area hii kwa muda mrefu. Kwa hivyo generally area hii yote inahitaji chakula ya msaada. Riwruog jochiw kony mar Church World Service wacho ni kata obedo ni weche sir mag omenda osebedo matek ne jochiw kony, giwacho ni gisetemo kendo chwalo kony mar chiemo ne familia maloyo gana 10 e gwenge ma yudore Marsabit, ka bende omedo kwayo jochiw kony mamoko mondo oriwre kodgi kanyakla mar konyo jodak makono. I want to appeal for other agencies that the drought is still very far away from being over. The situation has gotten worse than when we started providing this assistance. Most families have actually lost all their livelihoods because these people are pastoralists and they have lost all the animals. If you walk around, you'll just see the carcass of the leftover of the animals, and basically they now have to depend on food assistance. County ma Marsabit en achiel kuom counties ma oro kod kech medo nyoro jodak. Katend county no bende ne ochungo chenro mamoko mag dongruok kaka yorno mar neno ni gikedo kod oro ma osebedo midhiero ne jodak makono. Wycliffe, Ramogi TV.